pesa wa maromo kama. Jood bura nyoko ni oyo okinya donjorie a statement mar pes japiny kata mana account mare ka dowo okomi thuolo nikech mane paro mane nitiere gini ni omiya KRA nafas ni gidonja to gitim mano paro ma jood bura nyoko ni oyo ok nyal timore. So mano ber nikech gin bende nya gineno ka gini en achiel kuom gino mane ikelo ang'owa ne dwa chako kelo gimoro machalo fwere. Emomiyo mondo katieko awach ni nyaka wago machiemo to ang'e ni finance bill chato gi finance bill ni nikech adiera makende en ni uchumi mar Kenya mondo bed maber en ni to budget chalo nade, en ni to proposals moketi mag dhi choko osuru chalo nade, nikech mago kabeyo to ang'e ni adiera makende en ni wuoth mar chako bero uchumi osetembre nade osechakore. To kapono racha kaka moro chane rach to bende wawacha gi chir ni onge kuma wadhi uchumi mar Kenya pod biro timo ang'owa biro bedo marach. Emomiyo kata kwa paro higa achiel nyaka ne jo matindo donje ng'anyono, jomoko bende nitie madito mana nene ng'anyono mandalo no gi luongore ni Gen Z. Nyaka wapenjre ni to ochumi chalo nade nikech ochumi e mise mar piny moro amora. Kochumi rach to piny rach. To bende nyaka wapenjore ni kata kochumi ber kata kochak wuoth mar lose maber tang'o gi kendo mane nitie mapod waneno mang'e ni ang' walose kwaduogo. Mago bende nyaka wang'e ni to okang' mage mosego e rito chik ratiro mar oganda to gi bende jotelo. Kech macha ne winjo ni ng'ato dhi kamoro to koni ng'e ni tai marwako ni tai mana Sh80,000. Osa matwe ni mamna lo mana eka achiel kibiro thurwa malo eka achiel to sani milion mana giwiye. Ineno. So bende jotelo sedikore bende gisenyiso chia mar ofise magin godono bende giseluoro jopiny nikech jopiny te mano keto gi ofise gi. Erokamano. Kech ing'eyo bati kapod kwa loke ntiere chien kacha ni neno ka jotelo no sikonwa mana ni dung' mar nyuok ok mon teri e chiro. Ni kata nyuok dung' manade. To samoro bende gisiko giwachonwa ni kuot mar nyuok